ng'ama na kuongo kao neno Musa Jakadala because Musa ema kuongo produce wende ne machon mane richo ka Ong'eyo kodokia Musa Jakadala kapok obedo Musa majonge kapok obedo Joimandwa Joimandwa no biro mana machiegni kore ma wuoyo gi wuon nyithinda otere studio ka jo nini producers moko gite oriembe no tin odoge school ato kaka nanene na era iwacho ni en gi nyithindo moko ade ne nitie Omondi Tundu Musa Jakadala Onyango mawuoyo mang'eny iluongo ni underage Onyango underage koro naero gi ahera be aluongo gi gani toto nyaka kawuono jathum approach itame otuona aweti to kiketo ni pogo gini ang ni poge ne ji adi mondo mi iti kech bang be kisapoge dongo mi dar gi ti odhi dar ka gimo dwaro komore isabone me to kodhi omore koro in life but chamo to chamo koro mixte ni ka kodwaro ine mi lose koro afadhali odhiyo giri be obeda kanyo odhi gi tije idong gi giri ng'amo yie ni biro tiyo kokimiyo giri obiya ne podwane e wach ka endi mar Udongo Swag mani wacho ni ni wen no miyo jachul rent no weya owacho no isedonjo jothum okay wege kao kayo to Udongo be kare ke kata ni noseweiga nikech lakini Udongo koro rigo tije but Udongo ahero be mara so when friend na like but pok wabet as in nikoro kaka in wabet ama jothum moko kaka wacho Freddy Freddy gi Musa wan go free kata kanindo kecha oda ging'eyo ielewa because gine majaka na nyis gi shida na gin joma kingiso wachni betu winji to ng'eyo nika watimona that's why ahero gi but generally ahero jothum te iwinjo kiromo gi Tony wacho ane moko idwara irom gi ng'ato ane ahero gi ielewa to alure be ni kidhi kumoro itriti nang'o ing'iyo mano nitie jothum moko ma kidhi ka koro okadwa ketho nying ng'ato gaba banya luonga ni yo kuodo ineno kidhi mielo kata Emma Jalamo Emma bende kendo en osiepna chakre kotiyo gi Lady Moren to koro ng'am jomoluwe oluore ka chieng' moro no wang adhi kumoro an adhi mielo Steve kia nan gi pesa kata onge go nena ogweng' wecho owe ni adwa ng'ise ni rwaka ok rwaka ga kamano pesa na be an go matin no e mara gi kaka gi treat iwacho ni we gibedi ielewa and then tinde afwenyo ni ng'ama miya ema miyo kimiya tich nyaka mieli dong pesa na dhi dong kanyo bedo ni nyiew na kong'o ama nyiew dong kong'o no biro gi nyinga pesa modonje bacha dongo gi nyinga kech be ano touch kong'o by the way ikoni kong'o timodho Guinness kiketo na boy moro ka gi Guinness ayiero Guinness iwinjo gothum ni gothum mondo konyi amo kony jodal mama u iwinjo any other person wede ni tu mokriu gi gini tu mokriu gango kiriwo gi gini ni koro mondo be pach gi okony nyathi matin marom gi mbas wuodi iketo ni lonyri ne gi del ma ojwaje ni madich ni akinyiew ne gimoro mano be ber kidwa konye ikonye gi roho safi ineno kopo ni ene mobo dwaro by the nyithindo gi boero mie madongo go kikawe kelea embo nya dwaro tinga makonye gi chuny maler mabe onge go embe koro kosa konyo omara miyo ni my sponsor madwaro nielewa gibe gi lich ok ni gibe koro be gima da advice gi kiyudo miyo no
gino ok thoe ok dipur gino mitieki tim kaminyalo modong' gwerigo ubot kae kayiem mon tie types adek ielewa unless ni ndako marembe nigi remb chode eko odhi baka we igwe luth gokinyi pod odhi manyo luth moro and then ndako be nyaki bed ng'ama in osiep chuori ubedo friends first ielewa kore ka mar chamruok chabiro bang'e yes ndako tirito gi luth chiemo gi pesa mogwayo no to nitie kata mimi adek go pod dhi en kati wuoye milion gi mach moro ma okinyi cha dongang pod odhi manyo mach moro mano rembe nigi remb chode marach chutho Adhiambo kapok watieko nitie gima bende nyaka imbi kono matin kech ne chako chon e field ni endi iwacho ni jathum tek mondo mi ng'ato hit kokolose man ng'ato nosepenja ni umari nani ni gandalo moko kiwuotho gi papati gi Elvis bi wuotho go ndalo moro nulose nade amba adwa ni wenda ovoma adwa ni amba voma matin ok gite nitie moro ma Nyasaye ero emoting'e ielewa but ng'eny gi mabe wang'egi to kwa wachi gibe ging'eyo kendo ging'e ni wang'eyo nyaka gidhi obvious mano gima nitie nyaka dhi chwak gi igor ichwako gi to bang' chwako gi no tiyudo ka giwuok of which ok ni en gima rach dong ji menyo mano method gi talo wala mora mora kata taon iyudo ka dukani uso magi mang'ane uso lakini ka kori neno ok ni rach ba mago gik manyona kong'o kidwa kwayo gira ni kanga kwa buskut ni mia en mari kidwara idhi Adhiambo baze kong'o tenga to siepa kiketo ni dwaga nyiew ni kong'o tidhi dongi dhi bate dite idhi go kanti nyiew ni diro gi ga LTN Luo Trending Mission. Gisani endi nyakora mugi adwa ni wachaka kineno no endo wan kaendi gi Adhiambo Nyar Osiri kaka pile ang'eni nitie jok mose nene kanyo no endo nitie jomo ng'eya achiel ariyo adek wasebedo kode e field kaendi marajao sebedo promoter kabisa kendo kata joma ng'eny otimo negi services to kapok wachako Nyar Osiri konge kawi thuolo ni endi konge mos jopeny ng'e nitie jok moko ma samoro ka winjo kwa dendi mang'eny kama to samoro gi kiane to wadendo mai Adhiambo Nyar Osiri ta moso uni misawa uru oromo ingeni ane maduoko negi koni koro kimoso ni misawa to ane maduoko gi misawa aduoko on their behalf semoso gi ni mrembe uru ingeni nitie jok moko mang'eny matiyo gi nyinge momigi field inyalo yudo kata ka ng'ato chako ni Jiji ja British Jiji ja British ok ni enyo ya British manyiso mano nying momiye koro imbe kwa wacho ni Adhiambo Nyar Osiri debet ni iya Osiri koso mano nying magimiye field kainde man Osiri anya Kisumo Osiri iloro bambo chiri drimwero Osiri Adhiambo Nyar Osiri isebedo e field kaendi nitie jomoko ma samoro koro ni kaendi to gipenjore ni chutho ine e field kaendi ma wantiere ni debed ni specifically timang'owa wan gi jok ma wer wan gi joma olo wer wan gi jok ma timo gik mopogore to ang'eni nitie jok moko sana ma fans kich ang'eni jok ma wan ge field to ng'ei koro ma fans samoro nyalo penjore ni Adhiambo Nyar Osiri mwawinjo ni en otimo gang'o koso en dancer by the way ngenji ka dhie club customer weni an dancer because aero thum gi miel but a field mar thum na donje 2003 mani ngeni podaja primary dear 2003 adonjo River Road to kana adonjo River Road kama ugene but before adonjo industry mar thum ne atiyo kamuindi moro malo but Mombasa House so romo gi nyako moro nong'iyo biro nyiewo CDs kuoma niluonge na Mida to ng'iya openja ni achal designer
Tainse ni designer to pokan designer but angia kaka arwakra no e kaka ngi to ko nani ichal jathum to chal designer ko kin designer timo designing mwalo River Road inya biro ga lunch hour 1 hour tapuonji matin kore ne mano orwaka e industry mar printing to nodil gi jothum by the way nodil gi jothum mawaluya gi joluo koro kanye mana donje River Road ot miluongo ni Shayam Court bang mano bedo gi paro moni anya yaw kara ayaw kara to aneno jothum ma joluo gi but ne pok ang'eyo gi ng'ama ne miye thumbe joluo an chon namielo rege gi Lingala nadhi ga rege Hollywood Monte Carlo gi Chivas Hollywood Monte Carlo gi Chivas mamwalo ori gi Chivas ma manyoro Chivas ma gine dodi iluongo nango Matown okay koro bang mano ng'ama ne miya ng'e thum bwana moro ni Kademba nen producer to Jerry ne golo thum Jerry Jalamo to ng'ama nonego akte thum no thume mar Grace ne onge koro ginyisa ni abis okami 5,000 moro idhi act na 2 hours tange 5,000 2 hours abe takia mielo doluo pesa mapim aero pesa pesa onge ngamo kwere ko kero pesa de dala to adi 2 hours go no di yo madhi Ruiru emanwa gole thumno to emat gi Jerry 2 hours go ka 5,000 na to nyume mfugo is a loss of pesa 2 hours within 2 hours bang kanyo achako ero thumbe dholuo rege ka winja ot but koro thumbe dholuo ema chako yudo customers ma joluo mano koro isedonje designing printing ema rome bege Princess Julie dunia mbaya diere go ing'eni diere ne cha ma mosa kidwa mosa en 100 to ji ne pango line kama koro bang mano Princess ochako miya ji kachiel joluo gi atimo ne gi printing to design negi koro bang matin abeta paro ni Jen Nyagingo omiya paro moro ni jothum gi ing'eni kidwaro inyadh kawe tidhi ichule pesa modwaro ti ikawo margate tabeta paro apenji pesa na ok bilal ni kidwa timo ohala weng'iyo ni pesa dhi lal kuongi tem kanye machako kao ng'ama na kuongo kao nen Musa Jakadala because Musa ema kuongo produce wende ne machon mane richo ka ong'eyo kudokia Musa Jakadala kapoko bedo Musa majong'eyo kapoko bedo Joimandwa Joimandwa no biro mana machiegni kore ma wuoyo gi wuon nyithinda otere studio ka jo nini lu producers moko gi te oriembe no tin odoge school ato kaka nanene na era iwacho ni ne gi nyithindo mokade ne ntie Omondi Tundu Musa Jakadala Onyango mawuoyo mang'eny luongo ni underage Onyango underage koro naero gi ahera be aluongo gi gani toto nyaka kawuono koro kanye mana chako ng'eyo jothum one by one to achako ng'iyo kodgi taero gi by the way no into inosiep jothum aero gi ielewa but Musa Jakadala gi Freddy Jakadongo tidwa era ahinya lure mago to lure Diariago lure no wako kadero ka jorojo ka pogoro olala ne ka yendo olala Julius thank you so much owacho ni Chieth Guok Association amoso kanyo siepa thank you so much kasadero ka Eduardo Pignis wacho ni adwaro ban you can make with how much
manonde kumoro kanyidwa ni duoke immediately. Man iluongo ni Eduardo Pignis and ala kacha chendo. And any other person madwaro maybe bana poster Adhiambo kawuono ni kaendi adwa ni tudri kode achiel kachiel. Kiko mari bed broka umari got 2000 kaligine loso 500. Yeah, dungien tijo moko matimo by the way. Koro emomiyo kawuono kela this kaendi. Amori wacho kacha ni en emane swago were chakoso mano bebedo kanyo ang ni duoko mbele kanyo to debed ni ne mono odongo swago were cha koso machamoro kasto Julius Wood Juma wacho ni boss mano wacho ni boss na kuona okay. Millicent Ogiro be wacho kacha ni misawa wakao ingama ni kanyo nendo giminyalo timo ka in kanyo tem ni share this live because wadwane wayud joluo mang'eny kabisa to be kaka wayudogi kaka watimo promotion kawuono ka Adhiambo promoter imbe kinyi promote kamano watimo promotion to wadongo kaka joluo maendi pod iluongo ni super sato biro nwa Saturday kaka wuono to wan gi Adhiambo Nyar Osiri Adhis marwa otimo kacha designer inyalo luonge ni Adhis the designer koro podomio history mare kacha chaindo lakini kapok wadhi mbele penjo gi wowi nyawilgo ikongi dok kachiel Pauline Makodiyo wacho ni Omari marwa greet her mano koringene ja gospel ema mosi no koro okikungi kon ngato ne to ine mono odongo swago wiri chakoso kanyo ok daduoki nikech akia katen an but Adhiambo Nyar Osiri to nodi achena chia but kora akia katen an ngeni jathum wero anything mobire e juoke chal diere moro chuora ne chiegni weya ni Sifa Owero Sifa beno era Adhiambo Nyar Osiri if you can remember. Yeah, exactly. Koro be jemura penye ni. I bukri wera Adhiambo Nyar mana nigino bira. So ok dinge ni jathum wero nga. By the way, aparo Adhiambo Nyar Osiri no vuma mara. Adhiambo ya. Gimanyo chini ya. Koro jipenya ni miyo Sifa ngo. And gimafani an jathum poko no sera ielewa lure gi luor mwamire kodgi then ngato nge ma to jane kang na donji kuome na yes ntia achiel ariyo machon ka mano temo to tamogi mabe giwe miya tich so an kidwa ni no jathum approach itame otuona aweti to kiketo ni pogo gi ang ni pogo ne ji adi mondo mi iti kech bang be kisapoge dongo mi dar giti odhi dar ka gimo dwaro komore isabone me to kodhi omore koro in life but chamo to chamo ero mix ke mi ka kodwar ine mi lose kora fadali odhiyo giri be obera kanyo odhi gi tije idongi gi ngamo yeni biro tiyo kokemiyo giri obiya okay ngato penjo ka eche ndo watch poster embi nyalo kone chuth kikang ni to mari bago watch poster koro embe kuonge duoke chuth ka ngato dwa poster then according to sizes how do you charge? Okay, designing artwork yani I charge 500 Ken posters midwa no print mibaogi rima chiel en 2000 rima chiel 2000 bana I charge 2x1 I charge 2000 but en wuoyo ang'iyo ga ngato nkaki ywak wanya wuoyo ayo kori wacho ni en 2000 but it is mano 2x1 koro kidwa madhi mbele kendi medo lure but normally mwaloso kawaida en 2x1 my is 2000 okay apa ne gimokelo penjo no en ni nitie ng'at moro mono penja ka chendo watch mag bana na ko ni ati an gima timo en mana designing but now this printing and everything I don't know but I have a friend of mine of which I'll be hosting her she's called Adhiambo Nyar Osiri so it's good you're here angeni namba ni inyalo miyo ge miya mondo gende kikwadhi bedo koro kone kona namba ni chop namba nen 0723 365 295 Kikosa emano tie moro 0713 852 661 Okay aneno ka chendo ka ngato wacho ni miya namba wasesomo endo Eduardo Pignis wacho ka chene miya namba chakinuone Eduardo namba 0723 365 295 ero
or 0713 852 661. Exactly. Yeah. Mano donjo kabisa idwaro pignis share the live mondo wakony wasani moko modong machalo in wadhi uru mbele wadhi kanyakla. Kipto anasema pale Kiswahili kidogo tuelewe pia. Okay, sawa sawa. Tutaona vile tunafanya usijali. Mimi ni mzaliwa wa Pwani, mkaaji wa Mwanza. Nilikuwa nakaa hapo Kumamoto, nikaenda Donga Unuse, matako matiti mweusi. So nimezunguka huko kote usijali. Alafu salapata sawo wacho ni umari mosna wendo mari. Salapata mosna olal na. Salapata Adhiambo mosi. Kipto anasema mosna this hour, I love her show, keep it up bro. Okay, ngani ukwin kata dhulu. But erusi yepra. Ilu ngani Kipto. Owino wacho kacha ni ana winju kantie edala mar chieth guok. Okay, sawa. Fina Umari Mosna Wendo sawa. Much greetings from Silas Ramogi. We love you so much, guys. What you do when you are there, ensure that you are sharing the live, because this is where we can reconnect, we can connect, and we can also use this platform to promote others. You know, we can only promote them when we have a lot of viewers. So when you are there and you really know that you want to promote us, do this. Just take a minute and share, maybe to 2 or 3 groups. It's just enough, and then we listen to what Adhiambo is trying to tell us. Adhiambo ngeni mano kizungu. Aber. Elal nai. Adhiambo ngeni miwinjo to modongo. Kora this. Idhi chako ge Musa Jakadala ni wacho kache endo kuma nitere gine studio. Then be ne watch ne podwa ne watch ka endi marudongo swag. Mani wacho ni generally Kenya wacho ni inemo weri katoki. Nike jato. Because jato mingeni once be kisang'iyo kodgi. Yeah. Ntie jo machogi achoga be okay ikiani udhi chogi. Yeah. Oro nyawer to in be samon ntie Adhiambo moro somewhere. Kan kende monyuola Osiri. Yeah. Ingeni wen no miyo jachul rent no weya. Ojero isedonjo jothum. Okay. Wege kao kayo. Todongo be karike kata ni no se weiga. Nikech lakini odongo koro rigote moro. Koka mano to chako loso moro ma wacho ni ya. Orucho mano. Wacho ni ya Adhiambo bana wero. Okuma Okay. But odongo aero be mara. Yeah. So when friend na like but pokwa beta ze nikoro kaka inu wa beta majoto moko kaka wacho Freddy. Ye Freddy gi Musa wan go free. Yeah. Kata kanindo keche oda gingeyo. Ielewa because gine maja kang na nyis gi shida na. Yeah. Gin joma kinyiso wachni betu inji to ngeyo nikawatimona. Yeah. That's why aerogi. But generally aero jothumte. Yeah. Iwinjo kiromo ge Tony wacho anemo kidwara. Irom gi ngato anemo aerogi. Yes. Ielewa. To alure be nikidhi kumoro ikiti nango. Yeah. Ing'iyo mano. Yeah. Ntie jothum moko makidhi ka koro okadwa ketho nying ngato gaba. Banya luonga ni yo kuodo. Ineno kidhi mielo kata Emma Jalamo. Emma bende kendo en osiepna chakre kotiyo gi Lady Moren. To koro ngam jomoluwe oluore. Ka chieng' moro no wang adhi kumoro an adhi mielo Steve kia nan gi pesa kata onge go. No ogweng' wecho owe ni adwa ng'ise ni rwaka ok rwakaga kamano pesa na be an go. Matin no e mara. Kidhi mielo pija. Chia samoro iero ng'ato ndi lakini jomo luore to gi kaka gi treat. Aye wacho ni we gibedi. Ielewa. And then tinde afwenyo ni ng'ama miya emamiyo. Kimiya tich nyaka mieli dong pesa na dhi dong kanyo bedo ni nyiew na kongo ama nyiew dong kongo no biro gi nyinga pesa modonje bacha dongo donjo gi nyinga. Be ano touch kongo by the way. Ikoni kongo timodho. Guinness. Kiketo na boy moro ka gi Guinness. Ayiero Guinness.
Adhiambo isebede field ka for some time koro and nying jothumbe ok gin ga nying moro maber ahinya like ineno ka nitie kata ng'at manyalo biro kata ni en promoter owuotho gi jathum kata mana 1 year gik mosewuok richo scandals osewuok kacha chaendo but into nyaka koro kumichopene kata kan tie scandals mosemaki to an personally kaka wan jofwambo gi keyo to pok waromo godo ere kaka scandal minya yudago en nago ng'ato kende ema yudaga to moro manie Adhiambo kinya gi ng'ani ka kinya aonge go kech problem na be gimomi aonge boyfriend koro ma taero matho kech an gi nyiego ka ero ng'ata ero ga ng'ata di achiel ng'ata achiel no ko adhi maber anya tiego kata higni 10 ielewa but moro ni kinya chikra ka orucha chikra ka aonge go penjo thum ging'e ni be ka mer nindo tera kama bede kopo na mer kabisa ka chiew tadhi oda emo mi aonge scandal bajo thumbe ng'eny gi jibe hango ne gi Ayanga ielewa iyudo ka ng'ato ni ng'ane ero mon go be maluwogi mon emoerogi kino na dako eno dhi kacha eno dhi miel kara gimotere opogore gi miel ielewa nyathi ng'ato cha emodwaro emogeto mogeto no koro ki ka ng'anang'o dagi miye gimodwaro iwinjo konjao nyi onge gimowero owero yier koro an mon go ti ang'eyo an yudo chon kabisa ka Musa koro wuok naero miele ko yudo ka ji awinjo gi ng'endo awinjo takalakal ndio de mia Musa an mano koro yudo ka ano wendo Musa yudo api an chemoro no awang tawinjo moro api ni unaongea na mimi mana go Musa winjo bang'e ni ing'e ni ne momi Adhiambo gote mango abisote koro moko be ing'e ni kopenja ga lengo ga nitie gik moko ahinya ok inyis ng'ato gimoro but an ang'iya gi jothum to onge mosakoso na heshima mung'isa ni to koro kawuono atima onge ng'eny giluonga mani mama yao made mama yao mong'eyo kuma kaka anti but kumoro ni ng'ato sakoso na heshima onge anyis mani machon ka mono dwa gimoro matin mondo ging'ere okay koro like machon mono dwaro gimoro nene then itamuri ere kaka gikawi samoro ka kechinto ino siep jothumbe tito ging'eya kidonjo kama ge tinde wiri ga dio ma ok diser ya koro boge aneno ka porji ni kacha chendo arosi nyara kala ne kacha kendo aneno ka ing'eni sani kuri winjo wanyaka gi jo diaspora jok moting'o Adhiambo ng'ane iluongo ni Rose Rose wacho kacha ni umari yo akao Eduardo Pignis wacho ni okay bye I'm now leaving you I'll call you Nyusiri next hour okay Vin Wudu Kenya wacho ni an be koro nyaka yaw band ichak miela iwejo kasto Vin pur wacho ni umari mosna jakong'o no yawe jakong'o madhot mane kata governor maru nga Vin kong'o to county mane yawa gisa ni Adhiambo en wanyalo wacho ni e field kaendi sani gima kuri dong mitimo specifically en designing ing'e kisebedo ka wuon nyithindi othowei ko kini ng'ama nigi remb chode nyaka ing'i plan B koro naneno ni printing be tinde ok en kachon then gik moko idho koro yudo ka faida moro manwa yudo manya nyiewo ni gimoro cha tionge koro nabet ang'iyo chode kata onge wala nyawanga kiembe chiji koro aneno ni we ayaw kamoro atedo ga then
ntie atere offices imiya order tatero mani itedo within the CBD Nairobi town atedo river ilungona river road ot moro ni Simba Center Simba Center kata jothum mokari adek biro ga ka gin town gi Benten Odupagiri JP giri gibiro ga manyiso koro mano business achiel because by the atimo an anga chap so ilulu ni multitasking inyamia gimido wacho tingeyo but kati wache kako okay but an kabo konyo luo atedo plus printing printing apango ga mondo town yes kata wang marom nade town nyaka sario achiel yuda koro ateda nyaka sauchiel dongi mi atich moro gokinyi jathom adhi atimo ka duog to orders ga ochako donjo atero itero ne ng'ato to koponi ipimo jathum masane gi jathum machon ing'eni in itiyo era ariyo kech ichako tiyo gi Princess Jule gini to gi Musa Jakadala kapok ne gi transform Ohangla mimielo sani ni endi to gi sani jothum mineno sani like Elvis Kadori Papati ere kaka ipimo gi kwa chako gi business maru kasi chako gi kaka giketo industry ere industry minyalo wacho ni ati ma was better kata ma is okay kipimo machon to gi masani to gi kaka imbe uteri gi tich nikech an ka aneno sani tare no post muono mang'eny molo chon kosa kene chon mana tin chon be ne pokwa kelo mashinde moko mineno goyo two colors ne en one color so tas nwanya nyiew ma pink yellow tigoyo color che yellow nwago black pink go koro machon ka awach ne pok ging'eyo ielewa ne pok ging'eyo ni ni ke ng'eny gi ne adala en ko biro odich mani odwano wer mondo koro ineno ni yudo ka moro biro goni ani an ke 100,000 to thum watimo kamano by the way ka mi 100,000 mikwayo no to mara nyaka chieng'a to in ka yudi ke uso tamaki manyiso ni ana dia golo achulo ane machulo nyaka studio but ki uso ne ng'ato tuma mano tuma tingena kiewer en tuma ke chachuli kake wacho koro ki gine ki miyo ng'ato to amaki manyiso ni ndalogo ne waonge kata mana YouTube ne onge be momiyo ne wauso CD kabisa gi tapes cassette ne wauso manyiso ni koro kumari wer to inise chule thumno koro kun moro mame uso mano ane matere magara ko poni yuro ka ng'ato timo piracy amako marach no mamako ji maber no amako ga ji koro dire chan ne pok ging'eyo and then wambe no wakia kaka gigi dhi koro ne yudo ka en maybe en dongi samie 100 odhi otimo go gik motimo go orumo ema ne yudo ka machon ka ng'eny gi ne onge udi ielewa but koro ka ne en gi show be nwaketo gini dongo dwaro 50,000 gire ka ne onge mang'eny ne 20-30 koro ka semiye 20-30 adhi ang'ado gate gate ko ng'ad mang'eny ne 150 ielewa koro ana choko 150 go mano mar koro mane riek to kawo kende to odhi ong'ado gate but masane gi namor gi gima gitimo ielewa sani gi nyakonyre en manie thum ka go thum king'e gima okelie thum iwinjo go thum ni go thum mondo konyi amo konyo jodal mamau iwinjo any other person wedeni thum okrew gi gini thum okrew gango kiriwo gi gini elal to dongi wacho ni kaka un promoter sorry to say this like an Adhiambo mondo mi wacho ni umari adwana promote achaka medi microphones mokareyo medi kamera moro mabet duong matin to getaya moro adek samoro ineno ka konya kamano like onge gimi gain kuri wacho ni nyathini mondo mi in short mondo mi konya idwana bed giri iwinjo tingeni wambe walao ni kaka anumari kinya bede gi microphones makata kan gi ji ang'wen to nyalo riedo ng'ato ka ng'ato gi microphone kuri ngeni nyalo miyo adonji kuomi ni
kopone Adhiambo nigi chuny mar konya die to wadonj kuome to nikech embe kinene to nen ka gima kilenge mana kaka in iwacho ni nitie jok moko mono biro giwacho ni gidwa ni mi githesi mondo gimi tich koro in iwacho ni thesi na to gimbe gidhi gigo koro ing'eni koponi ati ng'at ma desperate iwinjo kata in gi dwaro ni onge gimoro to koro in gi dwaro kabisa for example upcoming unyalo wacho ni waonge gi bul to ji to kasa ne duonda met miyo ni kanya miya bul ok adonji kuom miyo awuoye gi gimoro koro ing'eni an on my side tare samoro nyalo timo kamano nikech iwacho ni ludhi magoni atho but kian mon go to ng'eny aneno gi mang'eny an ng'ena pimo gi ga gi ter wang' but Nyasaye bo miyo ng'ato gimo or kidwa konyo ng'ato kan ti onge maonge go ti okana Adhiambo moro machon cha Adhiambo ma promoter jonalit bado gawach na onge go ma Nyasaye miya no oroma but kan go anya konyo ng'ato ka dwaro gimoro yele ok ni koro mondo be pachgi okony nyathi matin marom gi mbas wuodi iketo ni lonyri ne gi del ma ojwaje ni madich ni akinyiew ne gimoro mano bebe kidwa konye ikonye gi roho safi ineno kopo ni ene mobo dwaro by the nyithindo gi boero miye madongo go gikawe to lea embo nya dwaro ng'ama konye gi chuny mabe onge go embe koro kosa konyo omara miyo ni my sponsor madwaro ng'elewa gibe gi lich ok ni gibeyo koro manyiso ni wasekocha to wasekonya nitie jomoko ma ben nigi mentality ni miyo ni kako konyane kopone aweya kama to miyo ni gima tim aonje gini matin tani aonje maber yudo teno ng'enade no bionjo maber koro kani maji chako gore godo mesa moro kaka ne wacho cha ini dhi onje to kionje kaka no yani kaka pache moro paro oken kamano pero Ayanga ma gimodhi timo hapa ni madhi sana Hiro kaka jana ya sawa hiro kama diere moro okabiluo nyingo ng'eyo ojathomno o chamo yath moko ni moko mamedo ngufu ng'wecho tere Nakuru no dhi gine mona di madongo oduoka dieo koro be gima da advice ki yudo miyo no gino ok thoe ok dipur gino mitieki tim kama inyalo modong' werigo ubot kae kayem ng'ato ne bora gino chalo muma ila verses moko minya somo modong' werigo ok inya somo verses kata nus muma ok iditi gino nyuoli yudo kanyo joma no gine dak ne tieke aneno ka iri wuod nyakan wacho ni nyisna Adhis okonya an be yawa mano wuod nyakan ni kanyo endo Paul Wuru Yoma wacho ni mosna Nyar Osiri culture doti adik all the way from abroad wacho ni nimewasili kwa mpigo miti jowa onyero baratai aya culture doti pod nyero ka wuod nyakan hayo mari mosna wendo Riko wuod Ayego wacho ni mosna Adhis kone ni chupa 2 bil kwangu yeah ven wuru ga wacho ni Adhis chodo mana kong koro ng'ise ni an gi chupe ne areo mage ka wuono muchachos launch muchachos de kaje kata en ka molem molem ne wabiro muchachos ambende ikna boxes areo mag del monte ng'ato no kona no mari wuok abiro nego wage lwang'e ijade gote Adhis mano vir wudu genya Adhis dimbri okamo koro por wan Adhis kaendi Adhis nyithindo gi tema sani koro mi tich sana jok makoro odonjo kagi endi mano kumoting'o Elvis Kadori wating'o kachacha papati to pokatiyo no papati katiyo maybe won ba emo a teach to pokatiyo ne en personally poko mi ga kata sauti ne akia batenta ere kata Facebook yudo ka comment lakini Adhiambo imbi ne kata manase koko ni aloka ma akia
Very good again. Very good. Okay. Koro gisani ni endi. Be podi inyalo timo gimono timo chon cha maybe ukawo jathum titero kumoro to promote gi kaka no promote jothum machon. Poda kaoga. But gimanyo duoka chien. Yeah. Tuo nyara manye ni India ne. Yeah, sorry. But sani nyosa duogo. Koro aneno ka anya timo 1 2 3. Yeah. Timo to poda timo ga. Kata nyocha nadwa ka show moro to jogi sani date gi opogore. Poda timo. Yeah. Yeah. En mani sani to poda dok chien lakini adhi doke by next year angeni adhi bedo maber. Yeah. Adhiambo sani ngama koro joge ne to hapa ni bet dongo. Ok bet dongo. Gidongo. And then aninge ni okenda. Kan gi 15 years. Ne dwaero gine chon. Bila to icho donjo. To mama wane ger. Iwache ni makamani ere mumi ich. Asiemo. Ongise ni dhako ero. Adhiambo no nyumi mafani manarero. Kabisa. Ionjo. Obedo no dwaro dhako no kodwa. Mama wane rach uruma ka. No nyuoli boma ka. Ano nyuola uruma. Onyuola uruma ukenda Kariobangi. Mairgaro koni ngawaz ni Nyar Osiri in kako ningitimi introduction. Awaj ni Nyar uruma. An kako ni na chunka ni like ana Nyar uruma but no onyoma Kariobangi. Yeah, Kariobangi. Koro mama wuka wikachela chiel. Nyaka kuomboy no. Isiamo kumano icho wuok. Donge kanye magone. Anatema tema to okawinjo kata mitigigo mer. Kono nano ne. Chiegi. Seche gine podi di school koso ne se were gi. Donkoro ongadre. Nane itanyole kadok. Kidok school. Yeah. Okay. Adhiambo gi gimoro go ni in ga frank. Na wacho gima dier. Iro ka kuonga rit ni kuonge mer. Koro ke metro koro adichi medore kabisa. Rachga. Koro iwacho ni jogi ikawo. Koro napinji kacha ni jogi ni sani koro dongo to podi ni ajawa. Like podi mielo Musa Jakadala, podi mielo Freddy Jakadongo. Then sani oken kaka no chako thum. Sani idhi donje miel kama Umari nigi kamera. Iwinjo Simi Kenya nigi kamera. Ji nigi kamera mopogore. Manyiso ni clip ni nyalo dhi mabor kabisa kimiel. In kaka sane ngama is a mother is a parent ma nyithinde dongo. Ere kaka kawe ka giromo gi clip ni kata paro mabiro ni yawa kora miel kama gini nyalo dhi landore. Nyithindo ngi kabisa gimatimo. Ielewa. Yeah. Kongo be ginge na madho kendo ginge na ero ginis. Gima ginge ni mama wato mer duogo ot. Yeah. Pok na kosa dokoda. Nyaka dog ga. Ni imer mini ndo. Ero. Ka ni ndogo to kaka nyora mielo Musa nyaka sapaga chielo kinyi. Kwa chop koni awabiro gi vin giri. Achopo ot sapaga ri. Yeah. Gielewa. Miela mapinyuru. Duogo. Okni omiel mo ni ndogo. Kata matito gi chieng mongiso si tutafutie dadi. Gimiso dadi. Inge baba gi otho ka gen gi 1 year. Yeah. Marude na gi koro last. An gi ntenda bich. But asenyuol de ngwen. Dong rude ok kwan ga ni. Ke pusere di chiel. Kwano mana namba mawuok magiwuok no di chiel. Ero. Okay. Nyara maduong emanyocha matuore no. Opong ja 24. 24 years. Yes. Mario 22. Nyuol chon ber. Mario 22. Uoyen makoro wacho ni wero yo mawero gengego. Kale kadem kako kulano mano. Manyiso ni imbe kori nyuolo jathum. Alan gi jathum. Kidhi YouTube iluonge ni Don White. Don White. Don White. Don White. DON. Yes, alafu White. Yes. Ne wadhi ure YouTube kacha cha support Don White. Don White en uoda this. Koro o support jathum mo nyuolo jathum. Awiko maka Jakadala nyocha kona ni. Hepa to miepo we. Aero. Koro biro dia ot. To kende nyara mar ariyo be wer. Yeah, en wero R&B. Okay. Thum jo pesa. Ingene R&B okenya mielo Kayole. Okay. Ene mielo Westlands and above. Iluonge ni
Sasha Vibes. Sasha Vibe. Yeah. Embe nkachi YouTube. Embe nkati YouTube. Content creators upongo di. In koro ningi ilosa billboard mal subscribe uruna nyetendo. Ba koro wuoi no eja 20 years. Yeah. Then kora budho. Na budho because wuon gi notho. Then ayudo moro emanyuolo go rude. Koro rude nigi 10 years. Yeah. Gin gi 10 years. Pana jogi koro dongo. Koro onego kare koro gini. Tanga mudi kaka jatho moro maber to koro riti jogi. Bet more ot. Ha? Owuogi base. Okadecho go. Ikawa keni wonyo gana all the way from Mombasa. Then. Omoreo. Kata koro ni useless ni oge gimeno. Kata yudo. Koro useless go atero kan. Ke dala na tanu go. Dongo mor base. Ane man gi base ot. Ani ngena nyero mana oko. To yo. Oda ka ngiya nyathi kama openja ni wacho. Okawuoga by the way. Ema mi yudo ka dingen gibe. Kan soba gi ywak. Yeah. Be leo auna maduong penja kon leo mesota auna do anya sigisi. Ginge niko kamer arach Yeah, you are very rough. Koro kamer matin e ot amiyo gi nyiero samoro matin. Koro at least gi enjoy. Keni wonyo gana wacho ni mos na min rude. Ne Doti Culture wacho ni mano mama modimbore kabisa. I like him. Erokamano. And school listener, good advice. School. Ne bwana ndi kizungu dolu chapi. Penna this ni ma kanyo no posters ma Capitol Hill Kisian Osedhi. De Okamor lakini chupa mbili toniti. Dede we bedo gi wasi. Ibi kete sampa. Dong joma tiyo nitie yawa. Ma CEO. Veni yawa. Ma is a CEO. We bedo gi wasi. Kwani sama wuyo kodi cha liel. Okay. Adhiambo koro ka nitie jok moko mabisa moro gigombo ga mondo gidonje designing ni endi gi los posters and the rest. Ang'o madwarore mondo ng'ato obed ni ati embende en designer? Designing en mapuonjro kano kadhi school moro malong'o ni koro. Dwara akili be ka wi yot en gima tin kando ng'ang'isi na ringo ga 1 hour. Nyara bandu no machi bondo. Puonja. Yeah. Be okono puonjra bet ga mato ko chunga ni odhiecho. Ta bet ga ko duogo yudo gimotimo chakasa timo. Yeah. Lure be kidwaro ing'eyo gimoro kidwa timo ket wi gi chunyi. Ing'e. Lakini computer to nyaka ing'e. Donge ma wacho no. Donge computer yani ini design idwa timo kanye wi. Donge mane computer. Okay. Kasto machine mag printing they are so expensive. Koro chuno nyaka ichage mar ng'ato so kana chako gi mar ng'ato. But be an dong na puonjra kuom. Nyasaye ogwedha piyo. Anyeo gika. Iyudo kata CD ni diere mane wa print CD. River Road ne nitie mana ji ariyo mane gi machine. Men an gi Amedano. So iyudo ka ng'ato kelo ni CDs miya ng'ani osogo miya nyi papa jai miya yani itiyo mawi yokti. To machine ne di to be leo. Then diere no nwe uso CD okasani onge CD. Sani en YouTube. Sani en ma YouTube. Koro diere no machine go bene bech gi rach. Tiye ka gi dok chien. Tijigi koro bedo useless. Johnny Black, thank you so much for joining. Lucy Kate, mano manager herself, she's there. Kare mumio naneno ka live ni ngato ne poko share. Kare Lucy ne poko donj. Lucy, thank you so much for joining. One ka indigi Adhiambo Nyar Osiri. Ma nyako magwenge otimo pesa. To ene gweng mabe mondo ji lale. Osiri kanyo. Ose muonyo mona ahinya. Ikedo Osiri matan. Iluongo no Osiri matan. Piny dhahabu. Piny dhahabu ginene iwacho nango mondo ji lale ahinya but uwena nchiega poko lal. Ng'ato ng'eni nyalo mako mang'uta. Umari nchiega silal kanyo. To be chiegi lala ko kirito. Dhako kirito gi gik moga awach kosa. Wacho
kona gibiri to gomona dako in unless ni en dako mani gi remb chode mana ngiso je pile mon tie types ade ielewa unless ni en dako marembe ni gi remb chode eko ode baka we igwe luth gokinyi pod ode manyo luth moro and then dako be nyaki bed ngama in osiep chuori ubedo friends fast ielewa kore ka mar chamruok cha biro bange ubedo ngama ka chuori nigi shida unya share ile mon mokinge ni eno gera en odwa pesa budget yes dako chirito gi lu chiemo gi pesa mogwayo no to niti kata mimi adek go pod dhi en kati wuoye million gi mach moro ma okinyi ka dongang podo dhi manyo mach moro mano rembe ni remb chode marach kechana believe ni ngama dako okone gi bed gi chuo mokala achiel donge bed gi dichuo achiel yes moromi makoko romi iluonge ngise ni omera boyna atire ma an mara na nyisoga mara nwa bayo go anyway jothum gi ong'eye kumano nyono e manyono manyiso nula kode thum nwa dhiga otera e diere no onge ng'ama nochapi ni ke jogi to ero ga ka giseneno ng'ati to ng'ane magelo onge ng'ama no ne ging'eyo ging'ena loyi maber an mono kawal be mo mineno ka friends ga mang'eny gin chuo mone goga monan gariyo adek moko but mono kawal ba onge time gi iwacho ni ng'ama ng'iyo gi chuo mang'eny ng'ano koriere ga ko mano pach jomo fu to ken mriambo mari ing'eni an ng'asero sani onge gidak mani Adhiambo no chot kora kiani asechodo wuonegi but an kate school nang'iyo gi chuo ielewa chuo onge udaku mingi en mani tinde ng'eny gi aneno ka moko onego miskat moko nigi umama mingi lakini ng'eny chuo anahero kibiwinjo ni oting'o wacho tero ama okuodhi kiwuok to be kata ka giting'o to en achiel miseng'eyo ni ng'ane to koro kagine emomiyo ahero chuo dhako ting'eno dwa nyiero kodi ka to gima nie chunye maiye ma chunye wacho ene mung'eyo to ok ber en richo ane momiyo tinde mon ok tinde an ok ahera mon chakre chon mon awuoyo ga wuoya ni en dhano warwa ata ahera full an dongen an to donge dhako dhako to dongen an ana ko ng'ato nigi question kaendi apani endoti wacho ni this an gi penjo an gi penji to chuori dwaro chamo choma be inyalo nyieo ne hope you understand my query chuori ma chuori wacho ni this an gi penjo an ka chuori dwaro chamo choma be inyalo manyo ne hope you understand choma koso choma moro apani en choma moro chenge yo mopenjo go gini opadi koro manyiso ni in short wacho ni wad chuori dwa loko diet moro matin obiro consult wacho ni asebedo ka chamo mana go kapolo yani kwa harusi dhi chiemo ko nyisa lok ni style no me dwaro no manyiso ni no kinya dagi nyieki anyalo ken nyieka ininjo kodwa be bure okela nyieka no nyieka sawa adhi ngise ni dhi awiko jakabundi osedonjo kaende owacho ni mosna Nyosiri osedonjo kaende awiko kendo kaw mos kendi an Timbe Johangla go kadwa baba ela akao mon gi nandhoga mano lusiketo wacho ni mon gi nandhoga do ni chuo mang'eny be tinda ndhoga maraj but nitie kaka wanyalo eliminate mon to koro ng'eny ma mondo mi eliminate gi te Casto Charles wacho kacha na mosu Charles, thank you so much. Johnny Black nyosiri mane koso mane odongo swago werucha ne waseduoko chien kaya chendo maybe angeni ang ni review the live. Casto Culture wacho ni but do the right thing to make your husband
happy. Correct. Chutho Adhiambo kapok watieko nitie gima bende nyaka imbi kono matin kech ne chako chon e field ni endi. Iwacho ni jathum tek mondo mi ng'ato hit kokolose. Man ng'ato nosepenja ni Omari nani ni gandalo moko kiwuotho gi papati gi Elvis bi wuotho go ndalo moro nulose nade amba adwa ni wenda ovoma adwa amba voma matin. Okay, ok gite nitie moro ma Nyasaye ero emoting'e. Ielewa. But ng'eny gi mabe wang'egi to kwa wachi gibe ging'eyo. Kendo ging'eni wang'eyo. Nyaka gidhi obvious mano gima nitie. Nyaka dhi chwak gi. Ichwako gi to bang' chwako gi no tiyudo ka giwuok. Of which ok ni en gima rach. Dong ji menyo. Mano method gi. Talo wala mora kata taon. Iyudo ka dukani uso magi mang'ane uso. Lakini ka kori neno ok ni rach. Ba mago gik manitie. Ielewa. Bantie atia achiel ariyo adek ma Nyasaye mo oyawo negi yorgi. Iwinjo. Kech iyudo be gik midhiye gi iyudo kin gi nyithindo nyaka lo nyithindi. Dong mana dier gin gi side effect. Gin gi side effect. Kata ken san nyaka mano chuno. Iyudo kata kapo ne chieng' moro in se chamo mari tiyudo ka gini koro chako nyathini. Tiyudo ka kar ji nong'eyo to ling. Nikech wang'eyo. Iyudo nyaka ng'ato ka koro ka chako koni ni mago gik mono baba betero. Iwinjo gigo luwoga ji, luwoga nyithindwa. So samiti yes mora sano. But ng'eni nyaka to. En gi side effect. To be en adier ne koponi to timni gino to kata onge gimiwero to ji nyaka winji koro. Lure an giki gigo kumakaga ngech. Ine mielo gima mori. An gima winjo. Ok mielo. Ni ng'ane giri luwo ng'ane ambalo. An ka juo kaweri kati wero yiero tabiro. Ahera kamano. Wijere wiko aja. Kone ni otera jachwake. Jachwake kino an be ochwaka yao. Mari lugara wiko jakabu. Lusige wacho ni Nyosiri nuona kanyo. Awiko jakabude wacho ni but kowuok kanyo to obi gi sianda. Kowuok kanyo bila sianda. Awiko nase nyisi ni gik matura okadwa. Olund mang'awe chien tanan mbele. Maga mupare gi maga. Akwenya ber to mosedojo kanyo no endo. Nyakoro mo kaka winjo no endo ma iluongo ni Super Sato no wagomba kaka ende gi Adhiambo Nyar Osiri wasegomba kaka kanyo ahinya chakre saa 8 nyaka kuma koro wachope kanyo no endi kendo waduoko ni erokamano ahinya ng'ama ni kanyo no endo ng'ama comment ng'ama share ng'ama timo everything. We are so grateful and don't think that we are taking your presence there for granted. We really appreciate your presence. Ng'ama ni kanyo endo samoro ntie penjo moro donga chela redek midwani penj Adhiambo kapok watieko inyalo ndiko no e comment kanyo no endo mondo mi waduoki one on one. Adhiambo osebet katimo kacha promotion ne jothumbe chela redek kaka winjo kanyo no endo no chako gi Musa Jakadala osetiyo gi Mondi Tondo Onyango underage kacha endo to kata kopogore gi mantie koro jothumbe mosetiyo go mang'eny kabisa. Kasto Adhiambo be koro gimong'ego kabisa kaka designer oloso posters masamoriro mogodo komwon kuonde poster ya Nairobi ka poster ringo gutieno dhi nyaka Mombasa kuonde mopogore. Koro ing'ama ni kanyo no endo to samoro idwaro ni olos ni poster Adhiambo ni kaendi idwaro olos ni bana Adhiambo pod ni kaendi oloso pogore kanyo no endo keni lewi gonde kwa anage mana poster e bana atimo printing mar moko dane monya okanyala print ok timo chake nuone gi namba nitie jok moko modonjo kana isechiwo namba. Koro ing'ama ni kanyo no endo inyalo dwaro poster inyalo dwaro gimoro mamitimo ne printing iprint nyako kombe te aneno ka nitie brand gimoro aneno ka nitie kombe mag office adwa ni brand na chia mana bo brand for free ai Lucy waseyudo kombe mar LTN
Ora abiro sama iketo na re. Kosa achiel tadhi chulo. Achiel chulo. Sawa, koro achiel achul. Achiel miya. Koro kan gi wendo to wendo tingo mara. Ana tingo machielo. Wendo tingo moro namba. Wendo achiel do. Wendo achiel. Wendo achiel. Mangecha. Ka host ng'ato ya ok wendo mo. Sawa. Padisi bro chwanya kama. Okay, no ring number ita badal. Number 90723 365 295. Yeah. Or 0713 yeah. 852 yeah. 661. Yeah. Yes. Kaki winjo no endo aneno ko njiri cricket ni kae chendo eno nyiero gima. Mano nji chwachiel. Mana chielle. Aneno kacha ko nyiero ni awiko jakabunde engineer yae. Onyiero gima engineer ukuni ni kiyaka. Ong'eyo dongo bonge na onge sian. Sian an go to mabet go gi. Ni jogi walo kono. Charles aneno ko sendike kae chendo. Owacho ni awiko wacho ni embende odwaro kombe mar Wema Records. Correct. Ariyo. Okay. Yeah. Koro ineno kama kaka promotion timore. Koro koponi ati in gi ohala moro mitimo, you just come out monde wache to aneno ka kwa timore. Wadongre uru kaka joluo. Nikech wante ngone kwa kao penj kata kwa kao kom. Ni wan ka kom ga ka penj. Koro ka kom otamo waka uru penj. Koro Adhiambo Nyar Osiri inyalo contact kacha keni imbende ine social media. Antie. So Facebook aluongora ni Nyar Osiri kwach wange tindo. Nyar Osiri kwach wange tindo. Mano ja Facebook. Moro nikech moro ni tiyo pong pod an gi friends. Jacinta Umundi. Oh, Jacinta. Yeah. Koro Adhiambo Nyar Osiri. Onge Adhiambo. Nyar Osiri kwach wange tindo. Ineno Nyar Osiri kwach wange tindo ni ji nyalo konyi jok machalo awiko Wema Records monde tane into ilungo ne professional itane professional mode inalo kakuri tane professional to nyalo kao kata ji 100 and plus koro kia ka idhi rawiko onyalo konyi to kata an koponi mia fe anyalo terifa makonyi koro ingama ni kanyo endo to Facebook ni opong inyalo contact jok monge tan to tan ni going to professional mode to okao modern. Iwe bedo chondalo munu akti gi dongi na chon Princess Julie by the way chon ngato yao Facebook adek ni mokwongo ponga secho po brother acha kaya mo ingo pongo Facebook ida ikawa chiel ti ikete professional don kore isa winje kore ange ikonya kanyo koda chon iniwe ni bedo gi 40 gachiel yot masani jaigni 40 gachiel yes 41 to mani dayo donga dayo by the way lakini ibro mio wasiri momio idong keten kama Adhiambo no okinya bedo ne ten kama koso nkechi ni ten lure ni ya kechi wacho ni kongo ketho del tanda ko ketho lure ni madho kongo mane in kongo mane ge signature betiyo ji and then kinyako okike ni wila mo iwil mo ni nya wilo mo jomo mol inyalo wila seed beda ga chiendi no kora inya wango dendi for nothing Adhiambo mato personal but koro chuna na page and very personal onge shit but nyaka page del pod dwar nikech one gi reactions iwinjo kata na kaso jiembui kare atio ano kalwenya kana kerango but sama kora dong kenda umari gidenda to nika ka denda penja umari tetemo nango itimo ane koro in okilok jogi jathume wacho ni okidwa miwuotho go be ging'eyo fans mayudi Johangla be oluori kech ging'e ni Adhiambo to gwega ji iwinjo katan kwa kungu ng'iyo kodi mokwongo kafedi ukona ng'ano kwa ji nirach nyiso ji aninya yudo ka donjo kumoro ng'ato ka by the aero duet koro nitie samoro it bet duet customer ma wendo biro imore marach iyudo ko orni kong bang'e injo ni kanyo weri go kanyo onge mokwonge dhi goyi midwaro be onge ode madho to dongi giri kose madho kori yudo kisemo nagi tos be okarach na rach no in fact you are very smart an kinyono lainda kwa chwanyre ama nikori dwa bukri ni nyiewo na kongo
Ichi dwa kwayo gira ni ka ng'a kwa buskut ni miya. En mari. Kidwara idhi Adhiambo. Awi no, ani makora keto mai no. Dongi penja. Ano gibia ni miya. Chieng' moro anyaparo na wang' then ng'ato nyiewna kong'o. Apoko sudo kuma bede. Ni aseng'ado rum. Apenje ni satan. Kong ariyo bingo te ng'ato to alafu kanyo dhogo kia. Wewe ni kong ariyo benindo gi ng'ato. Wanindo man. Goro thum noling. Ji nonyiere klabu tete. Ng'ano kia Adhiambo. Obiro puodho ni. Ng'ano kia Adhiambo. Den lawi ng'e ni nera dala. Lusiket wacho ni nuone kar gini ariyo no. Adi. Echo. Osiri. Baze kongo tenga siepa. Kiketo ni dwaga nyiew ni kongo tede. Dongi dhi bate. Dite dhi go. Kitana da bonyew. Kanti nyiew ni diro giga. Kaso yani giboera. Jomose nyiepo be chako share ga idea. Ero. Ngini an kaka na nyiew ne are. Ero. Koro ni yudo ka diere no ni pod gi kia maber. Tinde neno ka giera kamano amadho kata ok gisera. Giwacho iyudo kendo kidwa ng'e ni chuo be pimo ga wiji gi rula moto. Gidogo in waeri nikech pok wane ni kilor gi ng'ate stairs. To gin be ema ne gidwaro cha. Ikono kara gipimo ga wi mo. Nitie kaka kok kilor gi ng'ato kendo gichagi. Koro jogi to se kwedore mochungi chien. Koro kona kaka ini konyuri kaka ina Adhiambo. Kaka ana Adhiambo. Amba na ginyata moro mahero. Kati kech kamano to nitie maturi. Kata nitie ng'awo ng'iyo gi neko nani. Kendo samo ka anya paro be kata wuo nyithinda kana ling ni kora lingane. Oro na message yanya iling kiyanya kata matin. Koro abero kuna rach. Inyahero Javano ni era nyalo bolo ng'ato. Era nyalo bolo ng'ato. Koro amba anana gi ng'ato. Nitie kuma ine neko, but nitie ng'ama turi. Mano to obvia, dhako kata janeko koninde pien muol. Adhiambo kamoro nega. Adhiambo kamoro nega wacho ni Adhis kauna chupa 5. To kik gwea. Okay. Lusiket wacho ni nyiri weteni dok ot gi pesa but inti dok ot kasi ruachi ng'ich. By the way, okay jabedo ni ati nyiri moko dok gi pesa to iri gini. Brandi Jaf Nyakadera wacho ni Osiri itone odwa yuai ne wach chupa mbili. Odwari ni okawi chuth kosen jarab. Gato berika. Joseph Noma wacho kacha ni umari moswendo. Kasto Lusiket wacho ni kar nekono to koro wane wantiere. Okay. Mike Akoth wacho ni Adhiambo. Wacho ni in mana gi ng'ati mana mihero. Argi mamora kaka kopo ni ng'ato wuoyo inyalo wacho weche ng'ato yamana gi wache di. Sani nyalo iro ng'ato wacho ni owada interview maro mai Adhiambo ni ng'ato moher in weche tich mi advert ka ko winjo stochi kaka ne chako ko winjo ero winjo man Adhiambo ni ng'ato moher. Adhiambo wagoero kama na inya kakuru watieko ukikonwa ne to en disadvantages mage ma iseyudi ajawa kama dangi wachi ni jothurwa kata ka uni ajawa anto mato osehinyaga jawa. Anto kuom gimosa inya ajawa to pok aneno. Kura jawa ber. Ajawa berna. But anto mora berna. Anonge gimoka miel. Era jothum general. Kech kidoke thum koro midwa ng'e ni thum mahero ahero rege. An kata ot kiyudo luluogo kala kendo luo mielo live koro ka ne ot en rege gi rumba nikech onge kuma yude la kidume ng'ad geta bi hadho miel but Musa Jakadala live edhe mielo live Freddy opija ka yeye live leo kadwaro gitadhi koro okichake tiel ge ot tawinjo gi
Mdogo. Ama ka ne office kucho. Tawinjo. Okay. But ane ajawa, ok dayuag ne ajawa. Ajawa kendo jo ajawa joma beyo. Kata an gi hera malich. Anya paro ka sister na otho. Nodhi otho e chol Lwanda Kotieno. To notedo cho siaya. Rabara lego, en alego. To nakwamo kode nikech ayuara kode kotuo, koro nan gi bill mar hospital, an gi bill mar mochari, kia sanduge go, ting'e kitere kia kur. Koro nakwayo. Nakwayo gi acham penjo Musa. Musa Jakadala. In fact, nying no pek ga dhoga luonge ga ni Toto. Apenjo ngisa na losa rambe. Alosa rambe. Notime duet kacha. Ne jothum te obiro nyaka mane wiyo wil kete posta. Nobiro te. Anya paro kata Elisha. Nodhaona. Ane mineno na onge pesa. But abiro. Ielewa. No kiluonga bata. Ng'eny be gi ng'eny. And then winya wil be. Alafu dire no wich be. Opong. Te nobiro nyaka Beni achiel marehemu nobiro. Te ne gibiro. Ma 2 hours no. Ne gichoko na 180. Wow. Ielewa. Adhi akawa sister na madhi aiko. Iyudo. Aya tuo na be gindiko na. Yes, moko to ne wacho ni, Adhiambo dwa pesa, dwa dhi madho kong'o. Bi ana madho ga kata onge pesa. So, nang'iyo gi acha jogi bong'e gi ng'ech ta ng'eyo gi ga nyaka sani. But nitie gik moko miwacho ga ni winja toge kal. Tiweri go nyas bora ni Nyasaye ong'e gima ni ne timi do. Kech an ng'eyo na tuo tek ga. Dhoga riek kata tuo. Onge jomono wacho ni ichodo kore tho. Jokimi bene nitie mawacho ni Adhiambo ni okimi. Koro ni yudo ka ng'ato koro mokoda ka koro denda biro. Aiso yatho yieya. Yath ber. Ayo yatho yieya. Koro yudo ka ji sami keto arambe. Omiyo ti kata an gi shida. Ahinyra ahinya kian. But approach ga ji ari adek. Ielewa. Ma mung'eyo. Kamusa no anyangiso ga shida na Freddy anyangiso. Kevo makawili. Ielewa. Mage jo mangiso ga to miya advice ni watim kama beno ile. Senior mane. Ero. Mani ngeni yuara dala. Koro give me advice. Ngise ni koro ka iluoro mago manyi apar. Iwinjo. Ngisgi shida ineno ka tinda atatuwa shida na kamano kuna onge shida. In go but in selective. Yes. Kata sani Nyara mawinja wacho no. Ntie yath yedhi mapoda nyiewo mawinjo no bomuonyo nyaka chieng' otho. Nen gibure hat. Mono odhi India. Koro ntie jo minya nyiso shiti to ntie jo mokinya. Okay. Kech moro dika ni mawero kong. Odwa pesa odhi madho go. Tadhiambo kodonja club nge pesa nata tingo ga mar biadi 750. Iwinjo. To I end up ni pesa nani? Adogo. Adhiambo madhachiel. Madhi. Doke ni madhachiel. Iwinjo ni imetoka wapi siemo ni asiemo. Podi bet kama ipimo piny. Osemigo. Okay. Ka koro watie kadwa ni ikaw thuolo ni endi iwuoge jok man kaendi wafuasi mekwa osiepeni jothumbe wete wa maybe osebedo ka support kacha chaendo nikech it is true ni timo designing but you depend on them. Nikech ok de team designing kendi. Awacho ga ni jothum emo pesa. Jothum. Koro adwa ni ikaw thuolo ni endi mondi wuo kodgi jok man kanyo no oko. To gi maybe jok ma be ok dwari nikech ok ni ji dwari te. Adhiambo microphone mari. Waji ka pok watieko. Boeri. In ng'ama ok dwari ti dwaro nang'o? Okay. Bekata ok wera, an ok upidha. Jomoko era ng'eni ok mopidha. Moera ema pidhi. Mana die. Yeah, exactly. An moera ema pidha. Moko eri ok pidhi. An moera kata Princess Julie kata sani.
yawa bi ka une nyithindo duma yeah elewa papa ja yudo ka romo go kata i town wuogo ya lunch 1000 kao osogo winyo ka romo go tao Karamba nyasaye onego chak miya gimoro mondo kiromo koda achwadi 1,000 adong inyiew na ga del wuon ato bara to kare chiege ja alidhora jawa ti aonge anahero gigi te onge ng'amo kahero yeah koro ng'amo kahero nawacho ga no badhe by the anyero ga gi ng'ata ng'ata yeah ano ing'ama moro unless ikalo na tiyuda but engimana tahero ji te danyiero sate ong'eya maler ong'eyo luonga ga no more yeah amor very nice nyaka un kanyo go machiagu ahero oheru ing'aman kanyo endo iyudo ka idwaro posta moro kumoro nyasaye ogwedhu gi liel un gi eulogy inyalo manyo Adhis otimo okwalam but kopo ni nyasaye ogwedhou gi liel moro inyalo manyo Adhis is a designer kopo ni ati ijathum imanyo kaka igol poster banner and everything many designer iluongo na Adhis namba neno osemiyowa kacha chaendo en mani koro wakia ni kopo ni ng'ato ni e chuny boma ma Nairobi to dwa lemo office to yude gi kar kanye ki in town office kuma watime printing en Sheikh Karume Road Shayam Court ichopa piny gandara no te onge ng'aki Adhiambo yeah nataka Adhis kuyu kata mkamba Adhis designer ging'eyo kidwa chiemo kalo lunch inyakalo Simba Center mano chuny town to imbe ine TikTok nyote kadonjo iluongi ni ng'ama dwa follow wang'e tindo inyalo manye kacha TikTok at wang'e tindo Facebook nosekonwa kacha ni luongo ni Nyosiri wang'e tindo Nyosiri wang'e tindo YouTube mionge go YouTube koro wene nyithindo ka wagire achiel iluongo ni Don White mano wuod Adhis ogo kacha chaendo genge kore ka wan gi Shasha Vibes en ogoyo blues dong'ino ka gigi amako ne ng'amono ne kanyo nendo waduoko ni erokamano kopo ni okasomo comments ni I'm very sorry Jose Mnoma wacho ni ayie culture wacho ni asiyie kupenda achana naye asiye kupenda achana naye ingeni gini masomo ni asiyie kupenda achana naye yamage tang'oge Nyosiri you are very smart and bright pod ibiro medo dhi mabor toto Omondi koth Nyarabando wacho ni wan kar ng'ate kanyo wacho ni in gi ng'ati moro miero koro Omondi koth Nyarabando wacho ni ineno kar ng'ate kanyo no Omondi koth Nyarabando thank you so much Mike Akoth wacho ni ageno ni ng'ama ihero ok en Johangla nikech Johangla hero tek mama pok na hero Johangla ere yocha ihero Johangla but mane yocha yoni manyiso ni Johangla en gima dier ni hero gi tek dong hero gi tek mang na ne nyathi ng'ato kayo aduogo nero kamano ahinya wachak waromuru kendo this Wednesday wadhi bedo kacha endo gi iluongo ni Awuol Tinga en dramist mar nogocho kokodh Jarapogi koro waraduru kanyo no endo kokamano waduoko ni erokamano so much Adhiambo wach namba ni no kang'ado kamera 0723 LTN Luo Trending